Oganda osema mang'eny to pod ibro magi nikech nitiere gimoro ma ene wuok chien kaendi pok obudho ahinya, iluongo ni due diligence. Due diligence ni otamo oganda timo. Wan jo Kenya wan jok moko ma wawinjo peyo kata wa believe gima ng'ato wacho ma ok otimo ang'ono, ok verify kata ok check ni to gima ng'ani wacho ni be en adieri. Koro iyudo ka aina miwacho ma Eldoret ni kata registration mare ok ong'e maler. Iyudo ka nitiere jok moko ma dhi to loso otese moko to gibiro to giwuondi godo ni gini ni wan go ka gini tiyo maber. Jok moko be kelo nyaka josungu. Gibiro e ot machalo kama to iyudo ka lose ochalo ofis. Kidonjo to ineno ka jasungu obet kacha, ng'ato be obet kacha, tich tire. Koro kidonjo to ibedo gi confidence ni kaendi ka ok nyakwala kanye miluokie. Nikech kosamiyi tenda ing'isi kata ni dhi kelnwa ginene bando gunda 10, oganda gunda 10, dhi omnwa simiti lori 3, dhi omnwa kia ang'ono, timiyi gimiluongo ni LPO. LPO onego bed ni ichuli bang' ndalo 30. Koro in isekelo mwandu ni iketo ka, irito ndalo 30 mondo iduog ochuli. Kibiro to iyudo ka ng'at ma wende motimo ang'ono emodak e odno. Joka ka onge kata ng'ato, jok olwenyo.